Wabro chako gi sigana machielo mabende en jatend piny Kenya William Ruto oyango nosegolo chik ne jatend Migago mar arita Kithure Kindiki mondo ne ni jonjore duto mitudo kod tho mag jopiny e tulo ma Sondu okawnegi okang' mager mar chik kaka owinjore. Bende notielo komedo wacho ni ok obi yie mondo weche mag tulo e tong' ma Kericho kod Kisumu oduok Kenya chien ka koro gibiro tiyo kod joma siko nyayo tulo go eko arita kaka dwarore. Magi nowacho limbe mare mokwongo e gwenge ma Nyanza manochako gi Kabonyo Kanyagwale Nyando kuma nosidhe kar gero center ma ibiro ti godo e kar chwalo chenro mag bero pith mar rech kod weche Kilua. Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki, vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni. Hatutaki, sikizeni, hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya. Mimi nataka niwahakikishie na tayari tumeweka mpango kamili, na nimemwambia Profesa Kindiki ahakikishe ya kwamba kila mtu ambaye alisababisha mwananchi akapotesha maisha yake lazima akamatwe na lazima apelekwe jela